Migawo mar somo Julius Ogamba manelose boma ma Nakuru olero ni tok chik ma jatend piny mondo mi jopuonjre duto manotimo penj nyaka maonge fees kod uniform mondo dhi e skunde. Thoth jopuonjre maende noleo pacho osedonjo e skunde. Gino makelo kwan jopuonjre duto mosedonjo e skunde nyaka Atamalo 96. Kamano bende jatend migawono olero ni chenro mag pogo buge mag somo e skunde senior biro rumo ayanga juma mokwongo mar dwe manyien mondo mi kel yot ne somo mag skunde mag senior. The amounts that we indicated as capitation for the government, that is giving the 1,540, the 15,000 and the 22,000, was arrived at after a task force was established, and they did an analysis and came up with those figures. Having said that, Honorable Boy, the simple answer to your question is that we actually, as a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university. And I'll explain to you the reason, and members, since we are all here as leaders, it is good to interrogate these things. Familia